with which people are to kata kopogore kod lemo mabende nyaka sani omed jalup jatend piny Kenya mano kopogore kod tayo kaka counties biro bedo katudore kod sirikal mamalo kod ketone mar mondo mi hotel ne kamiti mabende ochung'ne kahawa e pacho kae. Bende wantiere kod jotend migepe pacho kae mano Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi omiteko akata omedne lemo mar mondo mi ongne kaka tudruok biro bedo yo makare e kinde executive kod legislature. Bende no kang makare mar mondo mi otim kamano kalure ni wachoga ni bede sirikal adek montiere godo ka wantiere kod judiciary, executive kachiel kod legislature. Onego bende gin bede sirikal machung' kar kengi. Bende en kare mar mondo mi okete mar mondo mi ochung'ne one kaka tudruok makamano biro bedo. Joyce inyako motegno kendo mawiyo to mojere osiepna kendo nyamera iluongo Recho Moloni. Okong'is jopiny ma jopiny dwa winjo. Kapok aduoko penjo mipenjano, jopiny e penjo ni lokruok gi ere kaka lokruok gi konyogi. Dong mane mipenjo ere kaka lokruok gi dwa konyo japiny. Mane gimiwacho onge machielo. Lokruok gi dwa konyo japiny nang'o. To kidwa tiyo gi reference kata ranyisi, Kenya en achiel kuom pinje manie pinje mar adek, third world countries gi dho ngere. Ok inyal compare Kenya gi United States. En higni adi Recho mane United States ogolgi e lwet jo-wagunda. Jo-wagunda gin colonizers. En higni adi osekawe how many years? Over 500 years, right? Two, ok inyal compare Kenya man gi decentralized system of government gi Rwanda man gi sirikal machalo mar Moi machon cha. Kasi wacho ni nyabed achiel. Nairobi City en county moting'o every jamii. Jamii tiende ni ng'amodhier, ng'ama nidiere kod jamoko. Koro kidil gi Nairobi City nyaka ibed very sensitive. Ok iwacho wacha ni compare gi UK. Piny moting'o jomoko. Ma jadhier ma UK en jamoko ma Kenya ka. Tich ma ker mar abich omiyo jalupne. Basically an advisory role or advice. Nito do bedo maber governor ma Nairobi ni dwa timo kama mondo kel kama. Mondo economy ma Nairobi odongi to oganda ma Nairobi be oyudo yo mayom ma ikawo gech kag dogo ot. Gech pogi complain gech nyaka bede town kamoro. Ok nya bede village mar town. Iwinjo gima chalo kama. Mondo gwenge odongi e counties ma Kenya. Onego watim kama, onego watim kama. Mane a basic role, advisory role ma ker mar abich Dr. William Samoei Ruto omiyo jalupne. Onge katingi clips gi Joyce. Ma jalup ker wacho ni jomonego on matatu ma Nairobi ginonego bed oganda ma Kenya madiere. Onge kuma wacho kamano. Onge kuma wacho kamano. Back to your point. Ipenjo ni kawa. Oka penjo wachno mar Mudavadi. Mar Mudavadi, sorry. Mudavadi, everybody knows. Jo Kenya te ong'eyo ni en an economist. Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi is a senior economist. Ong'e piny mangima. Marol monego play e kata minister of finance kata governor of Central Bank of Kenya. Kombiye jatend migepe kata premier CS to kete iyo ma onyalo konyogo weche moko machalo county. To bende entiere e katiba mar mondo mi en ema oket tudruok makare e kinda executive kachiel kod legislative. Aero tiyo gi references kata ranyisi. Government mutiyo maber kabisa en mar Mwai Kibaki from 2007 to 2013. Mano nyamera Recho Molo ng'eyo kati ning'eyo kaka nyako mangire machalo kama. Mondo governor notim maber, government notim maber kabisa ma Kibaki bedo gi legacy maonge president mosekedo koda. No kringlo ni hybrid system of government. Right? Tinyalo lero ne nyako Ramogi jwang ni mano tiende ni no temo ng'eyo tuo ma Kenya nenigo. Mwayudo kata position mag premier ni onge chik. Enemo government maro create miloni premier. Kata minister maduong kuom ministers te mobede chik. Tiende ni kanyo
ema nwayudo kegone Raila Amolo Odinga. To bende koro ng'ato nyalo bedo ni penjore. Itama ni kaduok penjo. Duok penjo mondi mosahinya. Aduoke kabisa. Duoke makare. Duoke mondi ka achaka penjo. Achichni onge wach. Kik ibed kod chich mora mora. Mondo chigi ne bed maber kabisa ma jo Kenya bi nyaka create ni hybrid system of government. Mani gima ne Kofi Annan kane wan gi post election violence of 2007 ongiso Kenya. Ni Kenya mondo bed maber muti maber nyaka create ni hybrid system of government. Chik mwakieto mar Wycliffe Msale usiepa kabisa mondo obed premier position, premier CS. Tieni maluni manywanda gidholuo. Ingi sana wacho oganda luo maluni manywanda. Manywanda ni tende ichirie ilose mondo othiedh tuo moro. I realize ni Wycliffe Msale Mudavadi en glony moro. Kata fwenyo ni nyamera Recho Omolo ni glony moro. Ta fwenyo ni Joyce Oduo ni glony moro. Okanya weyo brain kata wich ma Joyce nigo kod Recho nigo tinyaka ketika mondo thiedh tuo ma Kenya nigo. So tuo ma Kenya nigo ni banya yudo yath e hospital. To be anyari ng'endara maber. To wanyalo modho pi maber. To nyithindo nyadhi sikul. To bonya yudo tije bang' tieko sikul. Magi tuo. Onge machielo. Ineno manyamera Recho wacho ni manto kizungu tutu mag siasa mag ndara. Kata kamano ma en chenro ma kila ng'ato mi thuolo mar golo pache korka kori